Kalure kod ng'anyo manyobagi odiochieng' manyoro e gwenge mag Kitengela tije mapile e alworano kod Mlolongo e kaunti ma Kajiado nyochung' odiochieng' mangima ka bende ji 12 nyohinyore kendo sani gin gadhonde mag lisasi. Od thieth ma Kitengela Level 4 ogolo ripot mayango ni nyogi rwako ji maromo 12 manyohinyore kuom rawera achiel nyohinyore e goke marach kendo noring kode nyaka kar thieth ma Kitengela Medical mondo oyud thieth mapiyo. Jogo mane ochiel kod magina olero ni ok ging'any ka koro gidwaro ni sirikal mondo donji e wachno kendo mak jogo mane ochielogi gi magina kendo kawnegi ondamo mager mar chik. Mimi nafanya kazi, nauza makaa hii saidi ya chini. Naona hii barabara ukiteremka nayo kwa nini kwa Panai. Sasa kuna customer nilikuwa nimepelekea. Naona sasa nikipeleka hivyo ndo nikasikia fika huko juu watu wanakimbizana hivi. Nikiwa natembea tu nikasikia nini hapa hivi. Sijui ilikuwa risasi kaniprash. Haikushika mfupa lakini ilimprash huku nyuma kwa nyama. Nimekuwa area ya Mlolongo, nikawa nimetoka kwa plot, makarau wakawa saidi na saidi ingine. Sasa venye wamekuwa hivyo, kumbe mimi sioni wenye wako hii side. Nikarushiwa tear gas, kanigonga kwa mguu, kanivunja. Kwanza mavijana tumeumia sana. So sijui venye gava inaamua.